Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano kendo chieng' ma kawuono. Nyasaye oyawonwa piny. Ageno ni kama intie minena kibetie, Nyasaye osetimoni maber. Oseyawoni piny kendo omiyi ngima manono. Ok ichulo kata ndururu. Miyo duokne erokamano nikech berne mosiko manyaka chieng'. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano kendo kuom riti e juma mangima mwachako waromo. An be oserita maber mochako okela kendo mondo mi wapore wachne wawinjre. Kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach Nyasaye e kanisa mar Cathedral of Praise Ministries International mantie e dala mar Nairobi kamoro ni Njiru. Waluonge ni Kangundo Road Worship Center. Ka intie Njiru, nitie petrol station miluongo ni Ola petrol station. Toke kanyo ema wantie. To ka intie machiegni Eastlands, tinyalo biro Jumapil ka Jumapil wachokre, wapuonjre wach Nyasaye, walam Nyasaye, kendo Nyasaye nomiwa gweth kendo obed e kindwa. Ka intie machiegni Njiru kanyo, ka intie machiegni Choka, Mwiki, Kayole, Kasarani, Saika, Obama, kata intie Matopeni, intie Spring Valley, intie Umoja, Komarok, intie machiegni Mihango, Duto warwakou e wach Nyasaye mabedo Jumapil ka Jumapil. Adwoko ni Nyasach kwe erokamano nikech wach mwadwa wuoye kawuono to kapok awuoyo e wachno to adwoko erokamano kendo ne Lolwe TV kaachiel gi jok matiyo e Lolwe TV te. Kendo alamo negi Nyasaye omed gwedhogi, omed ting'ogi malo. Nyasaye omed parogi e wechegi duto te. Nikech wan kaka dhano nitie dwaro ma wan go e kit ngimawa. To kwa wene Nyasaye to Nyasaye nyalo duto. Miyo adwoko ne Nyasaye erokamano kuom tich maber mosebedo ka timore e dala mar, mar Lolwe TV, ma Nyasaye osebedo ka ritogigo kendo omiyogi chuny maler mar tiyone. Nyasaye mondo omed gwedhou mathoth. Adhi somo e buk mar Ecclesiastes. Ecclesiastes en buk mayudore e ndiko machon, to Ecclesiastes en dho jo-Hibrania matiende ni jayalo. Kuom mano, muma ni samoro iluonge ni mumb jayalo. Nondike kod jayalo mane yalo weche Nyasaye e dierego. Adwa somo e buk mar Ecclesiastes madongo 12, adhi chako e 6 to adhi somo kanyo nyaka 9. Muma wacho kama: Ka tol molos gi fedha pok ochot, Ka tol molos gi fedha pok ochot, kata tawo molos gi dhahabu kapok obwasore, kata da pi obarore e soko, kata gimiwinyo migologo pi e yawo matut kapok otur, kendo buch lowo odok e lowo kaka yandi obet, kendo chuny dhano odok ir Nyasaye manochweye, manochweyego. Wach manono moloyo weche duto manono, jayalo owacho, duto gin gima nono. 9 wacho kama, ma bende, ma bende nikech jayalo noriek, nobedo kapodi opuonjo ji ng'eyo kit weche kaka obet. Ee, nobedo koparo kendo nofwenyo ngeche mi nochanogi maber. Apar wacho niya, Jayalo nofwenyo weche ma ji morgo kod weche mondik kare, mana weche mag adiera. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano. Adwa somo kendo e buk mar Saburi. Adwa somo buk mar Saburi matindo I mean, 113. Saburi 113. Owacho kama. 113 matindo adek wacho kama. Nyaka aa wuok chieng' nyaka podhone, onego opak nying Jehova. Jehova ni malo maloyo ogendini duto, kendo duong'ne bor moloyo polo. Adwa ni mondo walam. Nyasach kwe, erokamano mathoth seche machalo kamagi kuom miyowa thuoloni, kuom kelowa e nyimi Nyasach kwe, mondo mi wapor wachni kendo walalre ng'ato gi ng'ato okinyi machalo kama. Isemiya wach mondo mi ami jogeni. Nyasaye, iseketo wach e dhoga, iseketo wach e chunya maiye. Aduokoni erokamano nikech jawinjo mara kaachiel kod janeno mara kamoro amora ma gintie seche machalo kamagi mondo mi giyud wachni, wach misewiro, wach misekelo, wach misepuodho Nyasaye mondo mi odonj e kit ngimagi kendo otimnegi maber, okel lokruok e kit ngima ng'ato, okel pogruok, okel gweth, okel geno Kendo Nyasach kwe, ang'eyo ni wachni dhi kelo kwe e ngima ng'ato. Aduokoni erokamano kendo amiyi duong' nikech Nyasaye in emiromo, onge moro kendo machalo kodi to mak mana in kende. Duong' kod pak odogni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Muma wuoyo ka jayalo ondiko kendo ondiko ne ji weche mane oseneno mang'eny mane otimore e kit piny. Nong'iyo kaluwore kod wach Nyasaye kaka ondiki, to noneno ni nitie gik mang'eny machando chuny dhano. Nitie gik mang'eny ma thago dhano e kit ngimane. Nitie gik mang'eny ma dhano osebedo ka timo kendo igo. Nitie gik mang'eny ma dhano osebedo ka temo gi yorene owuon. Buk mwasomono mar jo Ecclesiastes 12 kichake achiel kanyo to Muma wacho ni par bende jachwechni. Matiende nonyiso dhano mondo dhano opar. Gima inyisi ni par en gima inya wiyi nya wilgo. Gima inyisi ni par en gima nya bedo ni onge pachi. Gima inyisi ni par en gima ok iseketo mbele. Nitie moko midhigo mbele moloyo gima inyisi ni parni. Miyo nokone ji ni par jachwechni. Par bende jachwechni kapod in rawera. Matiende ni nitie seche moko ma jok matindo nyalo dak adaka ma ok giparo ni nitie ng'ato moro momiyogi ngimano. Miyo jalo konegi par jachwechni kapod in rawera, ka kinde pod nitie. Kapod nitie kinde, ndalo pod nitie. Ka ndalo minene rach pok obiro, matiende ni nitie gik moko manyalo timore e kit ngima ng'ato. To ka in ng'ama pod tin ma rawera, ok inyal ng'eyo ni gik moko biro timore e kit ngimani. Iparo ni ngima en ober abera kamano nyaka chieng'. Onge kod lokruok. Ineno ni en kaka e kaka in e kaka en. To nitie seche moko machopo ma ngima nyalo lokre e kit ngima dhano. To ngima koselokre e kit ngimani, koka ibiro paro chien kuma iaye. Ni to kare dine atim gima kama kane podi, dine gima kama ok otimore na seche machalo kamagi. To Muma wacho ni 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 Jayalo nong'iyo gigi te moneno ni nitie kare pogruok e kind gik moko ma nitie nyaka sa monego ng'ato parie Nyasache kapod ongima. Owachonwa niya, ni nitie tol, nitie tol manyalo chot, kendo en tol molos kod fedha. Ka tol molos gi fedha pok ochot, oloso kuom tol molos gi fedha to oloso kuom tawo kapok obwasore. Tawo en gima tinde waluongo ni san ma ji chieme ni, iluongo ni tawo. To nilose ga gi lowo, mano nyalo toyore, onyalo bwasore, onyalo pogore, kolwar piny to tore. To Muma wacho ni ka tawo, tawo nyalo bwasore. Ni to kata tawo molos gi dhahabu kapok obwasore. Ng'ene Muma oloso kuom gik moko ariyo kae. Oloso kuom ta, oloso kuom dhahabu to oloso kuom fedha. Oloso kuom dhahabu to oloso kuom fedha. Matiende ni Muma loso ni nitie gik miloso kod fedha to nitie gik miloso kod dhahabu. To gik miloso kod dhahabu kata fedha gi kare ginyalo kethore, ndalo ginyalo rumo. Nitie gima nyalo timore e kit ngima ng'ato ma gima en go molos gi fedha kata dhahabu rum. Kata nyalo kethore kata nyalo lal. To wacho ni kata lo pok ochot, to kata ka tawo cha pok obwasore. To dhi mbele kowacho niya, ni kata da pi obarore e soko, kata gimiwinyo migologo pi e yawo matut kapok otur. Matiende ng'ano loso kuom ngima mar dhano, to wacho ni ngima dhano nitie gik moko. Nitie gik moko molosi e kit ngima dhano. To oloso kuom tol, oloso kuom tawo, oloso kuom dapi, to nyaka gimiwinyo cha mirundo cha kituomogo pi e soko e, ya, e, e, e soko matut kata e yawo matut. Mago gik moko ang'wen ma ng'ano wuoye. To gigi duto te gintie e stages mag ngima mar dhano. Matiende gigi te ginyalo rumo. Nitie seche ma ng'ato nyalo bedo kod mwandu, ng'ato nyalo bedo kod somo, ng'ato nyalo bedo kod tich, ng'ato nyalo bedo kod ngima maber. To gigi duto te ka gin e kit ngima dhano, dhano nitie kod mor. To dhano nyalo timo gimoro amora modwaro e kit ngimane. Nyasaye nomiyo dhano choice. Nomiyo dhano mondo mi oyier ni ang'o monyalo timo gi ang'o mok onyal timo. Nomiyo dhano mondo mi opar kendo owuon. Onyalo timo ang'o to ang'o mok onyal timo. Emomiyo Muma kawuoyo to owuoyo kuom ngima dhano te. Kaka dhano chakore e kaka dhano biro gik. Kaka onyuole e kaka obiro tho. Kaka ngimane biro chalo. Miyo ng'ato nyalo bedo ni entie e rang'iny moro mamalo mohingo jomamoko. To onyalo neno ka en sawa kendo wechene dhi mbele maber. Onge gima nyalo badhe e kit ngimane kata gima onyalo dewo. Wang' ng'ato be ok onyal dewo nikech oneno ng'ama oromo. To Muma wuoyo ni kare gigi nyalo bwasore kendo nyalo ng'adore kendo nyalo chot e sama ng'ato ok oparo. Emomiyo ka wachako to wacho ni Muma wacho ni par jachwechni. Par bende jachwechni nikech en ema ochweyi to omiyi gimoro amora modwaro mondo omiyi. Nikech Nyasaye to ohero dhano, obiro timoni kaka ber kaka idwaro. O Nyasaye ma jaber. To en mana dhano ema koro otamo Nyasaye, gichako donjo kendo gi yoregi giwegi, ma koro gidwa manyo gik moko gi yoregi giwegi ma ok yor Nyasaye. Muma wuoyo kawacho ni buru biro dok e buru. Owacho niya, ni kendo buch lowo odok e lowo kaka yandi obet. Matiende ni kare nitie mano koro giko mar dhano osechopo, nikech dhano en buru, to obiro dok kuma osedokie. To obiro dok kuom ng'a? Chuny dhano biro dok ir Nyasaye mane ochweye. Nitie gik mang'eny ma dhano ohero e kit piny ka. Dhano ohero raha moingo kaka Nyasaye dwaro. Nikech dhano ohero kong'o moingo gimoro amora. Oja kong'o ma jachien osedonjo nyaka e pache nyaka e wiye ma iye. Omadho kong'o to kia kata nindo ode to nyithindo chamo ang'o. Omadho kong'o to kia ni nyathi pok odhi kata e skul. Omadho kong'o mola nyaka e long'. Jachien osetoto obwongone, mosekawo pache, mosenyiewo. Muma wacho ni gigi te gin gik manono. Gimoro amora ma dhano timo e piny ka, koparo ni gino ber, Muma koro par jachwechne mondi, nikech gigo te gin gik manono. Emomiyo Muma wacho niya, ni to wach manono moloyo weche duto manono, jayalo wacho, duto gin manono, ma kata timo mana ang'o, kata mana iting'o piny kendi, ing'ado achiel, gin gin gima nono kionge kod Nyasaye e kit ngimani. Ka ok igeno kuom Nyasaye, to pod en gima nono. Miyo gimoro amora mitimo e kind e bwo piny ka en gima nono kionge kod Nyasaye. Bende ing'e ni nitie Nyasaye maneno gimoro amora ma dhano timo? Emomiyo wasomo wachne ka. Nikech nitie gik moneno te. Marach maber oneno gi duto te. To dok, dwok, gombo mar Nyasaye en ni mondo dhano owuoth kode e yo makare. Nikech Muma wacho niya, nimar Nyasaye nopog bura, mano, mano Matino 14, nimar Nyasaye nopog bura ni tije duto kaachiel gi weche duto mopandi, kata en wach maber kata en wach marach, Nyasaye nopog bura kosechopo. Ni to kare in dhano, intie kod weche magi iwuon e kit ngimani. To wechenigo nyalo, nyalo mukore ma weyi kendi. Midong' kidiedo kendo ionge gi ng'at momaki. Mana nikech niparo ni kama antie ni ok anyal. To Nyasaye me polo malo to nyalo. Emomiyo owacho niya, ni pak uru Jehova un jotich mag Jehova. Pak uru, pak uru nying Jehova. Mano muma masomo cha. Kech owacho ni nying Jehova opak nyaka a kawuono ni nyaka chieng'. Matiende mano e gima Nyasaye dwaro kuom dhano. Onge gima okelo ma Nyasaye dwaro nikech gik moko duto te gin gik ma nono mantie kod gikogi. Lakini pako Nyasaye, Muma wacho ni pakuru Nyasaye. Un jotich Jehova, pakuru, pakuru Nyasaye. Upake nikech tichne maber. Upake kendo umiye duong' nikech Nyasaye moromo. Nitie gimoro achiel kende ma kata ka piny biro rumo to ok norum, en pako Nyasaye. Gik moko te rumo, gik moko te kalo. To Muma wacho ni gipake ka giluoro kom duong' e polo malo. Jodongo jodongo moluoro kom duong' kapako Jehova. Muma wacho ni gipake odiechieng' gotieno. Miyo pako Nyasaye en gima biro dhi nyaka e polo malo. Ichako pako Nyasaye gi ka, to kichopo polo malo, macha to koro e kama koro ipake nyaka chieng', onge kod gikone. Ing'e ni nitie gimoro ma dhano ok, ok, ok winjga, ma Muma wachoga, ni nitie gimoro miluongo ni nyaka chieng'. Matiende ni gimihero mitimo maber, ibiro time nyaka chieng', to gimihero mitimo marach, nyaka chieng' ibiro neno rachne. Matiende ni Nyasaye nomiyo dhano thuolo mar dak e piny ka. Nyasaye nomiyo dhano thuolo mar dak nyaka chieng'. Mano e singo ma Nyasaye osingo ne dhano. En odag nyaka chieng'. To koro ka dhano osebiro modonjo kendo kod timbe mayore yore maricho ma Nyasaye ok dwar, Nyasaye okone koro kuma obiro tere dhano, ma dhano biro dhiye, en kar muodo lak gi ywagruok ma nyaka chieng'. Onge kod gikone. Piny ka wantie gi gikowa, lakini kwasea ka to nitie kama wadhiye ma koro wadhi bede nyaka chieng'. Ema wacho niya, nyaka awuok chieng', nyaka podhone onego opak nying Jehova. Isebedo kipako Nyasaye kuom ndalo marom nade? Isebedo kimiyo Nyasaye duong' ndalo marom nade? Nikech gimomiyo apenjo kamano, wasebedo kwapako gik mang'eny kaka dhano. Nitie kaka isepako wuoyi wadu, nitie kaka isepako jaodi, nitie kaka isepako kata nyathini, nitie kaka kata kaka jothumbe mag piny kae be pako jok mosiepegi kata nyiri mosiepegi gipako. To isebet piny miparo ni to kama pake dhano ni, kama pake dhano ma machal koda, ma bende ochwe mana kaka an, ma bende buru biro dok mana kuom buru. To Nyasaye tapako marom nade? Apake e kinde kaka thuolo marom nade mondo apak Nyasaye? Mi owacho ni pakuru Jehova kendo ipar jachwechni kinde ma pod nitie thuolo. Janeno mara, bende ikawo thuolo mondo mi ibed e nyim Nyasaye kipake kendo iparo berne mosetimo e kit ngimani? Nikech mokwongo Nyasaye, ber mokwongo timo Nyasaye mokwongo tik tik, nochweyi. To Muma wacho ni nochweyi e kido mare owuon. Mano matiende ni noheri kendo pod oheri nyaka sani. Kosechweyi e kido mare owuon, to chak omiyi gimoro amora midwaro moketi e piny ka, mokoni piny koro asemiyi, en mari, nyaka gimoro mana e iye, mago aketo e lweti. Matiende ni noheri. Kaeto okoni, okoni nitie maber gi nitie marach, to marach kik imul, to dhano dhi momulo marach. Kaeto marachni okawo kit ngima dhano moketho. Dak idog e chir miparie ni kare gima atimoni ok en gima ber. Ati tich mar Nyasaye e yo mowinjore, atim gima ber mano nyisa ni mondo atim. Miyo Muma wuoyo kawacho ni kata ikawo mana piny ngima, ikawo piny ngima tiwe Nyasaye biro konyi gang'o? Muma penjo kamano. Ninyalo kawo piny ngima. Jotelo nyalo gore ka laro gik moko mondo mi okaw, to Muma penjo to biro konyi gang'o? Inyalo laro gimoro gi nyawadu, biro konyi gang'o? Ilaro puodho gi ng'ato, biro konyi gang'o? Ilaro dhako gi ng'ato, biro konyi gang'o? Ilaro mwandu gi ng'ato, biro konyi gang'o? Nikech kikone to nyaka tidhi, to kisedhi to gik milaro ka biro dong' ka iwegi chien, biro konyi gang'o? Ok inidhi kodgi. Biro konyi gang'o? Muma penjo ni to en ang'o ma dhano nyalo, nyalo bedo go koweyo Nyasaye? Onge. Nikech ber minyalo yudo kuom ngima midakie ka onge kod Nyasaye onge. En mana rach lilo. Ema wacho ni duoguru ira. Duoguru ira kendo upara maber. Muma wacho kama. 113 Zaburi owacho kama: Jehova ni malo moloyo ogendini duto, kendo duong'ne bor moloyo polo. Ka ng'a machalo gi Jehova Nyasachwa, ng'a machalo gi Jehova Nyasachwa, man gi kome malo, to otimore mamuol mondo one gik man e polo kendo e piny. Mano Nyasaye osedembore mondo mi one gik man e polo kaachiel kod piny. Osedembore nikech piny en mochweyo, polo bende mare. Koro ema penjo to ka koro piny ema Nyasaye osechweyo moketowa, to entie e piny ka, nikech ong'iyo gimoro amora mantie. To polo to e kar bedo kar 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 bedo mare, kama entie. Koro en ang'o mwanyalo pando e nyim Nyasaye? En ang'o mwanyalo pando ni Nyasaye ma ok onyal neno kendo ok onyal ng'eyo kendo ok onyal timo e kit ngima dhano? Onge gima inyalo pando ni Nyasaye kata obed mana ni ing'e ni dhano nyalo paro ni kama ponde ni onge ng'ama nena. Gima atimo ni onge ng'ama ong'eyo. Samoro dhano ohero timo gik moko e mudho sama piny olil. Kokori an kenda ma gima atimo sani. To kama piny olileno, nitie ng'ama nochwe nyaka mudhono. En oneno nyaka e mudhono. Nitie ng'ama nochwe nyaka kama intieno. Ong'e gimoro amora, kama ipondeno. Kata ipondo mana ei bungu, ei bungu kanyo entie. Kata ipond, kata itimo mana ang'o, kata idhi mana e bwo pi piny, Muma wacho ni kanyo entie. Kata idhi mana kure, Muma wacho ni entie nikech duong'ne okwako piny mangima. Koro wang'e dhi ka ng'icho kendo neno kamoro amora ma dhano nitie. Janeno mara, abiro mondo mi anyisi wach Nyasaye. Ni gik moko duto matimo e piny ka onge maber kata achiel manyalo bedo maber mohingo wach Nyasaye. Nikech nitie gik mang'eny ma dhano ogeno kuomgi. Dhano ogeno kuom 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 mwandu me piny ka. Dhano nyalo tim, manyo mwandu gi yore te ma kata ka nego nyawadgi to nyalo nego nyawadgi nikech mwandu. Dhano nyalo laro mwandu gi yore te nikech ong'eyo ni kanyo koyudo to paro ni kanyo ema konyruok ne biro wuokie. Konyruok ok wuog kuom gik mwandu ma dhano nigo. Konyruok ok wuog kuom somo ma dhano nigo. Konyruok ok wuog kuom tudruok ma ji tudrego gi jomamoko. Konyruok kuom kuom Nyasaye owuon kende mochiwo polo gi piny. Mano e kaka mowacho ni Nyasaye mochiwo polo gi piny ema konyruok a kuome. Ni to an ang'i malo ewi gode. Konyruok ne noa kanye? Kata ewi gode kuonde ming'iyogo, konyruok ne ok ae. Muma duogo wacho ni konyruok ne noa mana kuom Jehova mochweyo polo kod piny. Zaburi 121. Matiende ni kare kata king'iyo wi got, konyruok oa kuno. Nyasaye onge wi godno. Kata kidhi kanye, konyruok konyruok ni a kuom Nyasaye Jehova kende, ok kuom dhano. Muma ok wuo ni konyruok ne wuok kuom dhano, hapana. Dhano to Nyasaye biro mana choro mondo mi iyud gima idwaro cha. To gima idwarono oa kuom Nyasaye, ema omiyo idhi yude e piny ka. Polo to ok dire koa e polo mondo ochop iri, onge ng'ama biro dire koa e polo. En mana tie kodwa ka. Gik mwamanyogo duto te gin mantie e piny ka. Koro en mana en mara mondo mi ane kaka anyalo yude kama piny kama antie ni. Nyasaye kende ema dhi nyisa, dhi miya yawo nyaka wang'a, ma fwenyna godo kama entie, ma adhi ayude kama entie, makawe mabed kode. Ma kaonge mano to kik awuondi, ok anyal yude. Kayude to abiro yude gi yo mopogore. Yo mabiro kelona chandruok, yo mabiro kelona ywagruok, yo, yo mabiro kelona lit, yo mabiro kelona wichkuot. Yuto abiro yude bak kinde, ok abi yude e Nyasaye. Miyo dak kuom Nyasaye ber moloyo dak oko mar Nyasaye. Adwaro ni mondo alame kod ng'ato seche machalo kamagi. Adwaro ni mondo alame kodi sechegi mondo Nyasaye otimnwa maber e kit ngimawa. Kamoro amora entie kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Wuon oganda, Nyasaye modak e polo malo, i Nyasaye mantie, Nyasaye manyoro matinende kendo manyaka chieng'. Iber kod apaka, iber kod alanda. Nyingi ber Nyasaye mohingo nyaka dhahabu, nyingi ber Nyasaye mohingo nyaka fedha, nyingi ber Nyasaye mohingo nyaka mwandu mag piny, nyingi ber Nyasaye mohingo nyaka duong' kaachiel kod telo mag piny. Adwokoni erokamano kuom janeno mara, ipare Nyasaye, nyingi mondo omi duong' nikech Nyasaye ma jaber. Akwayo Nyasaye mondo ipargie gimoro amora ma gidwaro Nyasach kwe e kit ngimagi Nyasaye chiw nikech wachni to long'o kendo wachni wacho adieri. Duong' kod pak odog ne polo mar Nyasach kwe. Apako nyingino maler kendo amiyi duong'. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. To kapok iyudo Ruoth Yesu then mondo alamie kodi mondo iyud Nyasaye. Ibed jatich Nyasaye, iluw Yesu. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya, keta thuolo, miya ngima mochwere manyaka chieng'. Ruch nyinga e kitabu mar tho. To ndik nyinga e kitabu mar ngima. Adwokoni erokamano. Duong' kod pak nodog ne polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kiselamo lamono, Nyasaye mondo obed kodi, many kanisa maber miyale wach injili, idhi ichokri kodgi. To ka in machiegni kama wantie Njiru, bi walam Nyasaye. Kae to awacho ni namba na be nitie e screen ka. 0722 944 623 kata 0731 495 873. Namba go kigoyo biro donjo, wabiro lamo, wabiro puro wach Nyasaye, wabiro jiwore, Nyasaye wabiro miyo duong'. Duong' kod pak odog ni Jehova polo malo. Amen. Ng'wono. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi.